Nyakora Mugia Jwang machiegni mar mondo mi koro wabed kod twak e twak maro mokwongo e chenro mar Rupinyo Okinyi makawuono. Okinyi makawuono Nyakora Mugia Jwang wadwa twak otudore kod manyo tich tok graduation. Kaluwore ni higa ka higa e piny Kenya nitiere kwan jopuonjre mago mohewo 50,000 ma isidho kondo kata ma graduate kowuok e kuonde tiegruok mamalo mago mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mbalariany kama jopuonjre mohewo 50,000 graduate higa ka higa. Bende wantiere kod kuonde tiegruok mag tije lwedo kata TVETs. Wantiere kod colleges mopogore opogore ma bende jopuonjre isidho kondo kata graduate higa ka higa. Kata kamano tok ka jopuonjre makamagi ose graduate gimany tije e yo machalo nade. Wang'eni nyaka sani wantiere nyasi mago mag sikuku e dwe mar 12 nitiere familia moko magi thoro romo kata gibedo kod romo mopogore opogore. Bende nitiere jomoko manyalo bedo kod sherehe mopogore opogore. To e romo makamago ema seche moko inyalo romo kod watni moro to ng'isi ni miya CV mari kata miya oboke mari kotudore kod gino manitiegori mar mondo miya manyni tich. Kopogore kod mano bende nitiere jopuonjre moko manyalo bedo ni nitiere kata watne moro obed nergi moro kata wayagi moro nonyise ni som kos makama. Kise somo kos makama e kitieko tabo bedo ka andiki e tich kata bo bedo ka manyo ni tich. Kata kamano tije makamagi onego bedni imanyo nade e kinde ma japuonjre ose graduate kata ose sidhe kondo e mbalariany kacha. Onego bedni otima ang'o mokwongo tok ose graduate mar mondo mi nikech wang'eyo ni kise graduate to koro inyisi ni koro onego bedni idonjo e job market. Onego bedni ng'ato donjo e job market e yo machalo nade. Ang'o monego bedni otimo to ang'o moko onego bedni otimo. Jomage monego bedni obedo godo kod tudruok maber mar mondo mi gino mosomo ema oyud tije. To kata kamano wang'eni tije nok e pacho kae. Ng'ato nyalo timo tich moro amora kowacho ni koda ka e giko dwe kata miso dwe to okelo na pesa moro matin. Mane momiyo Okinyi makawuono Nyakora Mugia Jwang wadwa bedo kod twak makamae mar mondo mi in japuonjre maneno wa kamora mora ma intiere kose sidhi kondo kata ose graduate inyalo sumo rieko achiel ariyo adek moko mag kaka inyalo chako manyo tich e kinde gi makoro ose sidhi kondo kendo koro nego bedni idhi mbele kod ngima mari tok bedo japuonjre. E studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod wendo mano Gerishen Katieno. Ageno na luonge maber Gerishen. En kare. Gerishen Katieno jalony e tayo jotich kata HR practitioner. Oyare Gerishen ichio nade Okinyi makawuono. Achio maber Joyce. Machiegni twak marwa. Agoero kamano. Nyakora Mugia Jwang wendwa machielo mano Dr. Mary Goreti Akinyi mano japuonj mbalariany mano mar mbalariany mar UN bro bedo ka otudore kodwa mano ka intiere pinyno mar Italy e kinde ma wadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano nyaka sani podi watemo mar mondo mi walos ne weche mag tudruok e yo makare to bo bedo ka watudre kode. Kamoro amora mineno wa in bende Nyakora Mugia Jwang inyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 236000 Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ yiena mar mondo mi aluongi ni Katieno Okinyi makawuono kaluwore ni Gerishen dipo ka ndoga opusore baluongi ka ni Gerishen. Kata kamano sani koro jopuonjre ose sidh kondo. Ang'o monego bedni gitimo mokwongo tok ka osemigi nikech kinde mathoth iwacho ni ka ise graduate you've been given the power to read and write. Ang'o monego bedni gitimo mokwongo tok ka gise graduate e mbalariany mopogore opogore ma gisome kata kuonde tiegruok. Katieno. Erokamano Joyce. Wach tich en wach maduong' kendo wang'eyo kata kineno ratil ma nyisowa statistics mag kaka joma pok oyudo kama ginyalo bete mondo giti bang' ka gisewuok e mbalariany. But adwa ome chien matin. Iwacho ni ka gisetiegore ma ose sidhgi kondo, but adwa ome chien matin. Ni wach tich chakore sama ine e mbalariany nikech iyudo ka nitie ndalo moko igolo jopuonjre mondo odhi e training moro matin. Koro sechego emichako loso siep kumidhiye noero to sechego be emichako neno kaka kar tich chal kendo iyudo ka bang' manoero ka koro isetiegori to in gi kama inyalo chake nikech niyudo ka nitie kama ni idonje chien kucha. Koro kiome gi chien kucha tichalo ng'ama oringo mbele matin. To wawach ni koro gisetieko. Sami setieko gimokwongo ni nyaka ilosri. Nyaka ilosri ki ing'eyo ni oboke ni kare
ilosri king'eyo ni to kanye midwa chake. Koro losruok no en wach maduong'. Kech iyudo ka nyithindwa matieko mbalariany to giwuok kapok giikore. Gitieko lakini ok giwuok ka giikore. Koro mano ikruok no en gimokwongo manyaka mondo ng'ato bedgo. Iwacho ni gitieko to giwuok kapok giikre. Ikruok no nego bed ni giikore yo machalo nade? So ikruok ni en ni aomo ni wach chien kacha ni ne ntiere puonj moro ma gidhiega matin. Iluongo na attachment kata internship. Koro sami dhi kanyo kik idhi adhiya nikech skul oori. Dhi king'eyo ni ichako wuodhi mar manyo tich, ichako wuodhi mar bedo kama ji tiye. Koro sami iwuok oko ni to nyaka ibed go boke ni, iluonge ni CV. Ilos CV ni manyalo miyo information mari. Kalatese ni bende ket machiegni. Chak ng'iyo ni to kambe mage masani manyo joma dwa kawo. Penjri kendo ni to koro kanye kendo mi idwa bete mondo mi imany tijni. Sani wach ma digital odhi mbele. Inyalo manyo tich kamora mora. Inyalo bet Kisumu timanyo tich Nairobi. Ok en kaka chon mane iting'o oboke lweti tiwuotho office to office. Koro sani mane ikruok mokwongo. Nikech seche moko iyudo kata kogone ng'ato simu. Inyise ni orna oboke ni sani. Kaw odiochieng' achiel mondo omany kuma oboke go nitie mondo orni. Sami kaw odiochieng' achiel tiwacho ni ji almost 50,000 donge yudo ka ng'ato machielo cha osedhi mbele ni. Koro mane ikruok mawacho. To bende wabobedo kwa twak ni e kinde ma koro nego bed ni ng'ato kosetieko to nego bed ni iko CV mare. CV ma kamano nego bed ni indike yo machalo nade. Mar mondo mi kata ka koro ioro ne ng'ato CV ni obed mano mioro achinga kata mano ma seche moko iore yor mbui kacha to CV ni seche moko bed outstanding. Makata jal mandiki tich koneno to wacho ni adiera ma en ng'ama serious. Kata obedo ni pok otiyo kumora mora to kaluwore kod kit kaka ondike tanyalo miye chance mar mondo mi kata thuolo mar mondo mi otika. Kata kamano yiena mar mondo mi watudre kod Dr. Mary Goretti Akinyi ka entiere pinyno mar Italy. Oyawre Dr. Mary Goretti chiew nado Okinyi makawuono. Inyalo nyisowa ni e pinyno mar Italy Okinyi makawuono itudri kodwa ka entiere boma mane Italy kono. To watwako tudore kod manyo tich tok graduation. Japuonjre kosesidh kondo. In kaka japuonj mbalariany onego bed ni japuonjre kuongo timo ang'o mondi e kinde ma koro gidonjo e job market kata koro gitieko tiegruok to koro onego bed ni gimanyo tije mopogore opogore. Dr. Mary Goretti. Erokamano amoso jothurwa no yawre ura ahinya. Wuoto eka en saa 11 koni to piny tinde chiegni lonyo biro maber. Koro amoso ahinya kendo. To gima dawachi gik ma Omera nowacho gin gik makare kabisa ni nyathi kutieko skul aluongo ni nyithindo kutieko skul onego omany mokwongo ni to tekruok mare nitie kanye, skills mage ma en godo, lony mane ma en godo monyalo keto e mbele ng'ato kwaye. Lony gin skills mopogore opogore. Nyalo bedo ni en gi skills mar communication, nyalo bedo gi skill mo japuonj, nyalo bedo ka ni en daktari moro, engineer moro, jatich en mechanic moro, jatich lwedo moro. Mago onego ng'e ni mae gima an godo. Bang' mano ero nyiso kanyo ni compelling CV. Obed ni en gi CV moro maka olose maber kabisa ma kata kotere mbele ng'ato to neno ni manitiere to be ok oloso sana oloso mar miriambo. Olos kaluwore gik manotimo ka e skul. Owacho kanyo ni ka ndalo ma nyathi ni skul onego bed ni odhi attachment, onego bed ni odhi volunteer work, onego bed ni otimo gik mang'eny. Magi gik moko ma ber kabisa ka indike CV mari ndalo mane asomo nadhi tich makama, na volunteer kama 1 week, 1 month, 2 weeks. Angata na sama kuro sitieko skul nero. Sani endi yudo ni kata mathoth gi nyosetieko to kodok kata mana oyaro kata mana kata odhi onyiso odhi kambi moro ni yawa nicha agombo tiyo kodu kama mae gima dwaro bedu yie na bia konywa konya bedie kani aloko kata mana san moro kanyo to winjo gik motimo akawo papers tero kama timo kama awinje gimotimo. Ni sani thoth nyithindo pok otimo makamano to manyo osetimo mano ero moko nitie tich already
kata en contract en ang'o to gin tich nikech nyinya okonda ninda ni an kura ol tho ayueyo aket gige na piny asesomo ahinya wayue nyaka idhi kama tich nitiere. Mar ariyo bende sani endi tich ng'eny kaka nyathino wacho no, tich ng'eny kabisa, ok ni tich onge, tich ng'eny sani endi luwore mana gi ikruok mari. Nitiere online work, nitiere kaparo anyo kanyo ero kiseiko barupeni gi CV ni gi moro amora kata gi leta morni to gi barupe gin gi certificate ma primary, in gi living certificate, los CV maber. Kiseloso CV maber to ibedo kode tayari ma sa asaya ma ng'ato ni yawa gimoro nitie kar kendi kiorno obokeni to sano setimore nade iseoro. Kang'adi matin Dr. Mary-Goretti, kang'adi matin mana Dr. Mary-Goretti, kinde ma ichako iloso kanyo kutudore kod wechego mag lony ma ng'ato bedo godo kata skill development ma ng'ato nyalo bedo godo. Kwang'iyo mbalariany magwa ahinya to mago mwantiere godo e pacho kae, bende imiyo jopuonjre lony madwarore ahinya ma ka koro osesidhgi kondo to nyalo konyogi mar mondo mi gimanye tije e yo makare kata e yo mapiyo piyo. To bende lecturers bende nitiere kaka gikonyo jopuonjre gi mar mondo mi tok osesidhgi kondo to gimanyane kata giyudane rieko mar yudo kama gidonje mokwongo mapiyo piyo mar mondo mi kik gibed idle ahinya tok ka osesidhgi kondo kata gise graduate. Mbalariany nitiere ga open days ma nyithindo ma iluongo industries mopogore opogore bire universities giloso gi jogi endi. Mbalariany kaka ma University of Nairobi wan kagi ajira box kanyo ji dhiye rango gima nitiere e mbalariany. Gimoro amora mosom nitiere gi tich oko be momiyi time nikech sama loso courses indiko ni to course ma nyathini dhi puonjo nyathini endi ere kaka biro konye kosetieko university. Koro courses moro amora timo mbalariany nitiere gi sababu mare, nitie kuma biro terie, nitie gimondiki ni kama kok indiko kaka nyathino biro yudo tich gi course no ok kale e Senate. Koro miyo and be sama loso courses gero jok mane obe ni tiyo gi nyathini endi bende waloso godo bedo kod meetings waromo kod kone yawo odwa timo course makama bende nitiere thuolo ka nyathini chieng' tieko unyalo kawe ikoni yes unyalo kawe wadwaro jok makamagi endi. Koro miyo onge course moro amora mwachako e mbalariany mo onge kuma nyathi biro terie obed kata gender studies mopuonjo gi endi, women studies mopuonjo gi endi, sociology mopuonjo gi endi, social work, any course moro amora kata bed mane ni puonjo nyathi kata mna history no ubiro tiyo kode kanye, openings nitie kanye. Koro onge tich moro amora mikalo course moro amora mikalo mwatimo mbalariany ma ok inyiso kuma ibiro time to be stakeholders ok obedo yie ni gini koro nyithindo ipuonji wadwarogi. Koro nitiere course moro amora nitiere gi sababu mare to gi tik mibiro dhiye, onge course madhi nono. Aya, bende antiere kae kod jalony e tayo jotich kata HR practitioner Mano Gerishen Katieno mantiere godo e studio kinyi makawuono. Dr. Mary-Goretti bende iloso kotudore kod iko oboke makare kata CV. Mane momiyo Katieno kaduoke twako kinyi makawuono adwa ni koro ilerne ne jogo ma ose graduate ng'ani en fresh from the university. Matende ni nyalo bedo ni kama osetie makare onge kata wanyalo wacho ni experience moro matin moseyudo seche moko en mana internship kata attachment manotimo e kambi moro matin. Kata kamano e kinde makoro gi iko oboke maggi mago mag chako manyo tich ayanga obed CV obed kata seche moko jomoko ngiso gi nende cover letter mari. Kwa chako kod CV kacha CV onego be ni nitiere kod ang'o monego be ni keto kacha kata ang'o moko onego be ni keto kacha mar mondo mi e kinde makoro idhi manyo tich to in bende kindiko CV no kibedo penti wacho na diera kit kaka ndike jal madwa ndika e tich koneno to nyalo wacho ni adiera ndiko gima longo monyalo miya thuolo mar mondo mi atine. Joyce daktari owacho gimoro ma ber kabisa. Owacho ni oboke nini kikiriambe. Koro mokwongo kabisa mwanyalo wacho ni wach adiere oboke nini. Nyaki ndik nyingi, ndik namba ni mag simu minyalo yudigo nikech seche moko yudo ka ng'ato ndika nyinge to onge kaka inyalo yude. Ok ondiko address mare mar email, ok ondiko namba, kata ondiko namba ng'ato to ok onyiso ng'at mondiko namba neno no
ka oyudo simo moro to mondo owachne. Koro iyudo ka seche moko mago joma ng'ato ndiko kaka referee. No, iyudo ka seche moko chon nen chon matin, tinde to bet piny olony. Iyudo ka jalni onge simo. Yes. To ondiko kata simo mar babagi kata min-gi, lakini ok onyiso min-gi kata babagi ni amanyo kamoro. Koro inyalo yudo simo moro. Koro iyudo ka wuon gi oyudo simo, lakini ok otudore gi jalcha maber. Kendo seche moko nyalo wacho no kia ng'ami manyo no. To seche moko mano nyathine. Nekech ing'e ni piny bende seche moko jomoko matin obedo wakora. Koro jomadongo kawuonewa seche moko luoro ok odhi kodi matut e wuoyo kok ong'eyi. Koro nyaka iler ni amanyo kamoro, aketo nambani. But nyingi, gigi mitimo, skul mitime, higa mitieke, gigo nyaka ler. Nekech ok inyal wacha ni anasomo e skul makama kama. To kiwach higa mi isome. Mago ler mwadwa ni mondo wang'e. Gimi isomo en ang'o misomo. Kech mano bende miyo joma yieri e luong mar interview time matin mondo mi one ni inyalo donjo ka kata inyalo donjo kae. Then gima nyaka ichak itim kendo mondo mi imedri bed mbele matin. Daktari owacho gimoro ni nitie attachment kata internship gigo ket kanyo, gin gik maber. Emomiyo awacho ni kure manyo tich chakore. Koro kik ine ni mago gin gik matindo. Mage gik mibiro wacho, nikech kwa wacho ni idwa ni koro kitiek idonje tich. Sama kok kitiek idonje tich ni ok wa expect ni in gi experience moro. Wadwa neno ni to be isebedo gi ranyisi mar ng'ama dwa tiyo. Koro mago gik mamuhimu e weche mag CV. To gi piny matiyo lony niendi kata kidhi online ti iyudo platforms, iyudo templates moko manyalo konyi. To gin gik ma i-customize ne tich mora mora. Ok ilok weche ka, lakini ikete mondo mi obed relevant gi gimi imanyo. Koro mane e kaka anyalo wache e yo mapiyo ni ng'ato onego ikre e wach CV no ero. Then kendo inyalo dhi e digital platforms. Sani wan gi gik moko iluongo kata ne LinkedIn. Inyalo dhi tiketo weche ni kanyo bende. Ibedo maber. Nikech nitie jomoko ma manyo ji e platforms bilago eko. Koro inyalo neni ka dhi kucha to aneni. Kata ka acheko nying joma kama iyudo ka nyingi no seche moko biro. To imanyi kanyo ero. Koro mago be yore mwanyalo bedo godo mbele e wach manyo tich, nikech ji ng'eny ma manyo tich. To bende katino ka ng'adi matin, nitiere gigo ma jomoko thoro kete CV mage ma seche moko ok beyo kata ok nyis adiera mar ng'ato. Gin gik mage ma ng'ato onego bedni ok onego bedni kete CV kacha, nikech par ni seche moko ma en ng'at ma koko wuok e skul, oneno ni seche moko ng'ato nong'ise ni CV ka ber onego bed kata mokwongo we kika conclude ka ber to CV mar ng'ato onego bedni en pages adi, nikech adira gi sani yudo ni nitiere tich ma seche moko dhi manyo gi ng'ato nitiere kod CV kata pages adek, into mari seche moko en mana page achiel kende. CV onego bedni en pages adi, to e pages makamago gin ang'o ma seche moko onego bedni ikete CV kacha ma ng'ato nyalo neno to wacho ni gik ma ng'ani ondiko ma chalo ng'ama ok serious kata ni tijni. Joyce, CV aparo ka mi ranyisi maber. Ang'e ni CV daktari duong' moingo mara. Nikech en e yore mag puonjruok. Ibo yudo ka nitie gik mo publish, gik mondiko mang'eny mamago gin relevant gi tich motimo. Koro inyalo yudo ka an CV na en page 2, kaka mara en page 2. To kuom ng'wono mar Ruoth asetiyo kuom higni 16 and above, but CV na en pages 2. But nitiere iyudo tich moro ma kadwa timo to anyalo mede chako bed omed pages 3. But gima kaduoki direct to CV en ni molo kuom ng'at ma koro kadwa chako manyo tich meke mondo obeda gimoro machuok moting'o weche ni kaka in. Kiki imed weche moko mathoth maonge. Then gi seche moko words ma bende ng'ato tiyo godo. Inyalo poka in koro kichako tiyudo kata ka seche moko itiyo gi weche moko madwa dongo matin. Bombastic words. Kata owacho ni unaccomplished. Koro ing'e ni seche mitiyo kamano to ibuogo joma manyi matin nikech iwacho ni unaccomplished. But koro kichako kwa wacho ni rach,
but winyalo po kwa chori kama ionge koro kwa interview kaka ng'ama accomplished tiyudo ka okidhi mbele but kwa interview kaka ng'ama chako tiyudo ka wabende walor matin mondo koro wago kodi mbaka kaka ng'ama chako koro nitie words moko mabende itiyo godo maber maromre kodi e CV but page achiel page ariyo oroma ni ng'ama chako kik odhi mathoth ketia keta machuok weche ni mag somo kuonde misetimo to kuonde moko mabende ise volunteer gi weche machuok ma okimedo chumbi kuome. To bende nitiere ga wach mane ji othoro ndiko e CV kacha weche mag hobbies. Ng'ato ber ka ndiko gigo mohero timo e CV kacha to mano en gima nyalo mede thuolo kata chances mag yudo tijno kose oyo. Kachiel kod referees. Ng'ato nego bende ndiko referees adi e CV kacha to gin referees gi nego bende ng'ato nitiere kod tudruok mane kod referees mondike CV mare. Ahinya to sani makora ng'eni gibo chako oro CV magi e kuonde mopogore opogore. Ka dok kanyo iwacho weche mag hobbies tachaka medo moro bende picha. Iyudo ka ji seche moko keto picha. To picha ni king'iye maber koluwore gi mano pacha ntiere industry moko ma bende maybe ema diher neno picha ni. Kibiro kata kaka koro kama intie jalendo ni kata ka in airline industry kata kidwa dhi tiye front office moro in hotel moro ma 5 star seche moko de gier neno picha ni ok ni gineno ni koro mondo gibagwe but seche moko ena criteria moro ma de gier but iyudo ka nitie tije moko kata ka koro adwa kwano pesa e back office kucha ajaye char moro picha nino seche moko be ok nyal konya ahinya koro onegi wei ni to en ang'o ma agine atemo manyo kidoke gik moko kaka hobby gina gik ma bende miyo waranyisi mari nikech ing'eni ngima ma tich onego bed gima complete ok wadwara ng'ato matiyo ka machine ni ena kanyo donjo gokinyi to wuok godhiambo donjo gokinyi kibed gi ngima koro hobbies go be seche moko nyisowa kaka ing'ama chal nade kionge office ngima ni chal nade koro mago be gik maber ma ng'ato keto kidoke wach mar referees referees nyaka iket jok moko ma ing'eyo to ng'eyi ok jok ma ine ming'eyo jok ming'eyo to ng'eyi to kendo wacho gani to gin jok miwuoyo go ok inyal wacho ni an referee to igni 5 mokadho pok kata kwa wuoyo akia chieng' mogik mana neni maybe na puonji kamoro bang' mano ok anyal neni kaka koro Dr. Mary osepuonjo ji mang'eny koro jomoko nopuonjo kata igni 10 mokadho ok nokohero gi but seche moko wiyo wil kodgi until the time orado kodi koro seche moko ki iwacho ni Dr. Mary referee mari to ok ong'eyo ti bende ok inyise maber ok onyal leri maber ka koro ogone simo koro ket jomi ng'eyo to ng'eyi kendo ket oboke margi kanyo to seche moko ma bende apply tich kamoro kata ging'eyi to ing'eyo gi chak inyisgi ni amanyo kama koro mano ong'ere maber. Dr. Mary Goretti ka duoki twako kinyi makawuono ka intiere pinyno mar Italy ero katieno jalonye tayo jotich kata HR oselerono yo makare gigo monego bedni wandiko e CV kachiel kod mago moko nego bedni wandike CV to ng'eni ma e thuolo ma kinde ma ng'ato manyo tich jomoko gibro bedo ka luar kendo ibo bed ka iluongo gi e interviews mopogore opogore sani ka ng'ato oluong mar mondo mi oda dhoge kata obede panel kama ibo bed ka idayo dhoge ne tich mora ang'o ma onego bedni ng'ato ikore mar wacho kata gin gik mage ma ng'ato onego bedni ikore mar wacho kata gin penjo mage ma seche moko ipenjo mathoth e interviewing panel kata kinde ma idayo dho ng'ato mar mondo mi omany tich ma jopuonjre ma o graduate onego bedni ng'eyo gigo monego bedni giwacho gi gigo moko onego bedni giwacho e kinde ma idayo dhogi e kuonde mopogore opogore ma gibro bedo ka gimanye tich. Dr. Mary Goretti. Erokamano Joyce, penj maduong' penji ni kweni machiegni yudi bet kanyo kaeto ikwayo obokegi biro godo ma original. Remember ma niseoro moko pele gin godo. Koro kiseoro kitikungo penji ni to nyiswa ni in ng'a. Koro in ng'a ni nyaka nyisi ni nyingi en ng'a to ibet nang'o miyo tijni idware tichake karang'o to be yani gima in pakri gima in maber giming'eyo katino nowacho about hobbies kanyo ero jomoko nyalo wacho ni an ahero go abal ahero dhi wuoth kama
to ng'ani kata koro tijno dwaro ng'ama dwa safety na labal adier to teri to kenyal. Koro miyo sami nyisori ni endi inyisori maber maler kaka tijno inyalo time in line of that tich, kaka in kaka ing'eri ng'ama in. Jomoko chako wacho kaya ni an ang'ama pda nyako ok onyuoma, or an ang'ama miyo osenyuoma kama gigi biro konyi ging'e gima umielo ketiegeri wero. Yani package yourself maber manyisogi kinyisori ng'ama in, nikech mano imiyana dakika 5 to dakika 3 mondo iwach ng'ama in. Koro mae momata a lot. How do you start? Kaka ichako nang'o? How do you describe yourself gi gima kaka gineni noero? Koro iwacho maber and gigi nitie the first appear the first page of your CV kaka in noero. Koro miyo nyaka iwach gima in bang'e noero ibiro penji to ibiro ka iwinjo wachne nade. Koro kanyo be nyaka ibed gadieri ni gima kama nawinje, nanene newspaper, nanene ko ndike social media, nanene kama gidwa ng'e to be ng'e gigi adier kaka gigo noyudi. Kamano ya kukang gibire kodi to kama idware tich ni bi ng'e marom nade. Koro nyiso ni sama idwa dhi manyo tich kamoro kata sama gi interview, nyaka ing'e ni kama idwa dhi tiye ochal nade. Kata kuluonga na Ramogi TV, nyaka ing'e ni Ramogi TV ni endi ochal nade, nochal karang'o, ang'o gire ma gitimo, tang'o ma gintiere go ma be nacha somo manyalo timore nade, anyalo dhi miyogi. Koro nyaka ibed gi idea mar kambi midhi tiye ni to gichal nade. En mar ng'ato owuon, kose en mar sirkal, kose en mar jomage to gitimo ang'o. Kik idhi thimba ni dhi tek ni oluki, no. Dhi king'e gimidhiye, tim background check about kambi no, about kama ondiki idwa timo nero. Kaeto kendo nidhi penji ni to koro idwa ni itim tijni endi, ang'o ma in godo. Nyisgi ni an kana an e skul asomo gi subjects ma kamagi endi, chal kama ma gini dwaro, atimo internship kama, atimo attachment kama, or atimo kama nyaka nyatieki, asebedo kata ka volunteer ndalo mlor skul, a volunteer. Koro gini ang'e matin kama yasebedo ka atimore nade, adhi aromo gi jok ma kamagi e line ma kama. Koro magi gik maloso gik ma ng'ano wacho ni experience kande. Koro mano ema idwaro. Kendo mar adek, mogik be nyaka ing'e, nikech ibiro penji ni to in koro ero kwadwa miyi tich, idwaro pesa adi. Koro nyaka ing'e ni tich midwaro ni edi bende en msara chal nade to rom nade. Kiko ni an adwa dhi bedo adwaro tich to kipinjo wach msara adwaro ni adwaro kata na 200,000, adwaro 300,000. Nyaka ing'e ni to tich midwaro ni ero en msara marom nade. Ma kikia to wacha ni an to eka chako kama miya uru gima oromo koda to ng'e ni kaka obiro tiyo maber no ero gik moko biro medore mbele. Kik iyieri ni kacha wacho gik madongo moking'eyo and all that. Mar mogik, mipenji mogik ni to ibiro biro karang'o, in thuolo marom nade. Again, kionge gi tich kaka wachacha ni an sani kaka nyatieko skul ni endi, an thuolo abiro ikora adonja sa asaya modwarano, kich an thuolo sani endi. Or nyo nitie kamoro nyamako matin nyago tung'o matin, watieki, abiro in a weeks or in 2 weeks time, not a month. Nikech ing'eni ok iti, kik iriamb ni an kik ng'anye ni an koro pod aiko kiang'o. No, mano be idwaro. To samoro nitiere vacancy no ero or fall na sano ma kimiyo thuolo mang'eny no be iluse kamano ero. Koro nyaka ing'eri ni to ka gidwaro wacho ni an machiegni kama wadhi afundi giga kama abiro kata kiny, whatever. Yes. To ore gik mane wacho mokwongo cha, kech kane wacho ni ne tich moro to ikone idwa bulo ni pangla ibiro, mano be ok bi miyi, nikech nyiso ni kuma intiere chande ni ok genori kodgi maber. Ikone nan kamoro wadhi achiw notice marom kama nikech ka tije mage katino biro nyisi ni ichiwo 1 month's notice or ichulo gi msara mar 1 month, but
there is that notice nyaki chiu urikruok manyaki bed godo to kik ibede miriambo kech notice nero bende samoro to namko riambe iye kanyo gimoro amora mawacho no honesty is very very key koro mane gima dwarore kidhi manyo tich di interview luongi koro ing'eni gimoro amora mantie CV nero from the beginning to the end bedo irango kaka ni an ng'ane an Mary Goretti ng'i adier an ng'ane ing'i adier kama gite ing'i nyaka ng'ichopo piny the end and referees kaka wacho nero teno mang'eny loso ga koro ni japuonj adwa kiti ma referee iyie takoni ayie to anyisi ni kapo nono ni jogo dwari tinyisa koro thothgi nyiso ga ni ero kamano bas indiko sama be andiko ma jogo ndiko na inveja kaluga loso kodi kimni to gima kama iparo ni berie ane makoro abiro ke jachung' mari koro mibiri chalo ng'ama jachung' janeno koro nyaka winjira kodi ni gabro yie ni ibro timo adier kaeto koro ber ong'ere godo koro nikech riverino bok dwaro wat idwaro mana ng'ama ong'eyi kitich kata kisumbi mare gino koro omiyo nyaka ibed ng'at mawacho adieri to nyiri jo rifarigo to weche dhi adhiya maber. Iwacho kanyo makare ahinya Dr. Mary Goretti kono nitiere point moro ma imulo kajo. Point mimulo no bende madore ni Katieno okomente weche mag salary. Nikech wang'eyo ni ma en ng'ama koko wuok e skul to nitiere kembe moko ma seche moko inyalo dhi to kopenji ni in e kinde ma idwaro tijni i expect salary mar pesadi. Nikech inyalo bedo ni iwacho ga ni seche moko inyalo overquote but ich bai. Seche moko inyalo underquote ma in bende makoro yudri kama deny. Kakori wacho ni ng'ani kara seche moko nego be ni wamiyo kata 50,000 to en koro kosewacho 30,000 don koro wamiya 30,000 no to seche moko nego be ni 50,000 tisewacho ni an koro adwaro 100,000 mano bende koro i overquote. Jogo mose sidh kondo sani e kinde magidhi manyo tich weche gi mag salary onego be ni gi negotiate yo machalo nade mar mondo mi kik overquote kik be underquote. Katieno. Erokamano Joyce, daktari erokamano. Weche mag salary yot loso ka waluwo achiel ariyo adek mado lero. Mokwongo sama imanyo tich nitie gimoro gitiyo ga godo ka gilando tich kizungu luonge ni job description. Kor ing'iyo tineno ni to expectation mane mar tijni endi nikech gindiko ga kanyo gik ma ng'atno nego tim experience mare gila kitu gindiko kanyo. Kor inyalo neno ni to tijni idwa na donje saa 1 to odhiambo. Mano konyi ng'eyo wachno. Seche ma pod ikori bende nyalo ng'iyo ni to jomage matimo tich bila ni endi e kembe madwa chalo gi madwa dhiye ni to chudo mar gi chal nade. Koro mago mi thuolo mar neno gine kuma wachno orieyo. Mar ariyo sami dhie e weche mag interview sana ne ng'ama wuok e skul kembe mabeyo manigi chike moluwore nigi gimoro miluongo ni scale the grading system. Koro ging'eyo entry level mag job families and job grades. Koro en wach mayot sama in idhi e kambi manigi structures bilago to gibro wacho ni mae e bracket ma intie to kata kok giwacho ni sama iwacho mari to ginyisi ni gino to fall e bracket bilani. But mogik mar adek e wach salary ka daktari ogudhe matin ogudha kabisa to onego bed ni inibet ng'at mobolore to bolruok ok en nyawo sama koro kichako manyo nyoche in dala iyweyo seche moko ionge gimetim to oluongi kamoro iwuoyo maber ma gineno ni inyalo timo tijno to giwacho ni wachaki gi 1,030 kae wane kaka itiyo bang' dweche 3 kata dweche 6 eka mondo wachak wawuok kendo kaluwore gi tich mari iluongo ni probation. To seche moko iwinjo ni ojana moro ma benyocha utieko godo to nyicho chako kamoro gi 50,000 to koro ing'anyo koni nekech owach ni mondo ichak gi 30,000 koro odwaro bolruok. Koro iwewa maber kigo kwandi mag uchumi iwacho ni
1,30,000 madong miya ni to aneno ka dhi diya matin, okaw ukete go 35,000 to bende ka poni onge rach moro korgi tiyudo ka seche moko gimedi 5,000 no mondo mi ibende isettle matin, ibede gi kwe moro matin kibiro kik ibi tich ka ng'ama chunye chandore. Koro en wuoyo to en wuoyo miwuoyo bende ke ibolori, ibedo ng'ama obolore, but ok ni koro inyap ni koro ji tima gik moko ma ok mori, but iwacho pachi maber, tiwacho pachi bende kaluwore gi gimi idhi chiwo, nikech tich en engagement, en osiep miloso gi ng'amondiki, kumondikie tibende igemo ang'o, giwacho ni en contribution mane midhi gemo, nikech pesa no imanye kata ibed mana ja yuecho, to yuecho no nitie kaka okonyo e the bottom line mara company. Koro ibende kaka ija yuecho no, ina ng'at moro ma bende very important e circuit mar tich kanyo. Koro idhi adhiya gi chir, iwuoyo gi chir, tiwuoyo gi luor, to igo kwano, to kik ibed ng'ama nigi tama. Ni koro idwa chako seche moko 200, to 200 no kata mana jatendi kama idhi chake tich no pok oyudo. But ok wawacho ni rach kiyudo 200, but ibiro yude with the time. Koro bed ng'ama bolore, bed ng'ama neno mbele, bed ng'ama wuoyo manyalo lero weche ne. Sama iwacho weche moko mag salary gieki, to bende go kwano. Tineno ni kawuono kachako ka, maybe kinya nyalo bet kamano. Ato bende katino kine mano adhi mbele kotwak mara ni wacho ni mulo gimoro kanyo mar seche moko ng'ato nyalo kata keto profile ne makare e LinkedIn. Wang'e ni nyaka sani koro thoth ji tiyo godo, kendo thoth ji kamanyo tich ing'isi ni ndika profile mari maber kacha e LinkedIn, to seche moko jogo mamanyo ji machal kodi nyalo yudi. Ere kaka jogo ma osidh kondo kata mose graduate sani onego bed ni seche moko loso online presence margi kata tiyo kod yore mag tudruok mag mbui e manyo tije kata e attracting jogo manyalo manyo gi kata nyalo gwelo gi mar mondo mi obi oti kodgi. Wach maber ni to joma wuoyo wigi, nyithiwa ma wuoyo wigi gin jok molony e yore mag technology gi. Koro iyudo ka gigi gin gik moko ma ok gi struggle ka gitimo. Koro na alero wach moro ma LinkedIn. En kama en platform mar professionals ma idhi ti create picture ni, ochala gine mar kaka Facebook ni, but eto koro mar professionals. Koro i create page mari, iketo picha ni kanyo ma koro idware picha ma professional. Kiket picha sami madho chak. Nyalo keto picha moro maber ma kata ideyo koti ni moro, kata irwakore arwaka shadi moro maler, then indiko weche ni bende adier kaka wadok wach ma daktari cha. Weche mindiko kanyo be nyak bed adier. Kiki iriamb kanyo ni tiyo to kiti timanyo tich. Then kendo apart from that nitiere koro networks bende mag professionals ma kendo koro en keto romo. Kuondego ipoki irade gi ng'at mochung' ne weche tich kamoro. Wan gi professional networks. Ka mention moro iyudo kata ka wan gi professional network kaka iluongo ni Lilian Ngala network. Mago gin professional networks miyudo ka jomochung' ne weche jotich bire, jite bire. Koro kuondego eko bende iloso osiep. Nikech tich biro gi yore mang'eny. Inyalo bedo ni i-qualify, isetiegori kamoro, lakini kiling' aling' e ot kucha chande, onge ng'ama biro ng'eyo. Koro iloso siepe kuonde moko ma bende professionals mitego eko, ti iwacho wachni, ilero wachni maler, okirokni gi wach. Ilera wachni maler, iloso siep, seche moko be yudo kidhi to chieng' mokwongo no, be yuda namba katieno to be giminyise onge, chieng' moro kanyi inyalo nyise ni, nwarado kama, anatimo makama, koro ka wane kaka wanyalo konyore. Seche moko nyaka iti gi wanyalo konyore nikech kony ok bende ok en side achiel. Then mogik bende en ni e weche still mar manyo tich ni, nyaka ibed ng'ama koro dhi oko. Daktari nolero wach no. Nyaka idhi kumi manye tich. Ok inyal beta ni in kanyo ero. Chon ne ji rito nerni gi. In bende sani koro in nera, ntie jok moko mamanyi kok ing'eyo. Koro nyaka idhi oko, werito neru, nyaka idhi oko, manyo siepe, dhi e platforms ma digital gieki, los gi kuma ni puonjorie, ntie kambe moko ma pod dokga kuma ni puonjorie. Bed in touch gi all the connections ma in godo e life ni kaka ng'ama tiegore. Mondo mi ikonyruok mari obi mapiyo. Koro mago gin gik moko ma bende osiepewa kata mana nyithindwa mamanyo tich nyaka ng'e.
ni nyaka iti gi the different platforms mar available to loso osiep maber nikech nying dhi konyi mondo mi iyud tich kendo nyingi ben bro konyi mondo irit tich. Adwa nasoma ne ote moro achiel kae ma ochwalnwa kod janeno marwa. Ote ma kamano ema dwaro ni mar mondo mi duoki kapok ami thuolo mar wacho wach ni mogik ang'e ni nitiere kod dich moro. Abo dong kod Dr. Morigoreti wabo bedo kwa dhi mbele kod twak mara kata kamano. We asom ote ma kamano kaeto ami katiedo thuolo mar mondo mi odoke. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kae ni kelo twak maber Joyce to an gi penjo kar ndiko CV no. Penjna ka bende en gima ber keto referees ma wedeni. Ponono ni tich molandno ji apply modhuro kuom ranyisi tij sirikal. Bende ndiko CV mabor nyalo konyo nikech samoro thuolo mar somo CVs go te onge. To bende CVs go isomo ga te kose gitiyo ga gi criteria mane mar luongo ji e interview. Mogik to bende ber keto photocopies mag oboke meki mag somo te chakre e primary kose bora ni isendiko kiwango mar somo to orumo. Aluo twak kanu moja enako. Kinyalo duoko na penjo makamano kaachiel kod wach ni mogik katiego. Joyce kachako gi penjo mokwongo, agoero kamano kuom penjo noero. Kachako gi penjo mokwongo mar ndiko wedeni kaka referees. Wedeni nyalo chalo joma iluongo ni interested parties yori mar manyo tich. Seche moko ginyalo wacho adiera, seche moko ginyalo medo chumbi. Seche moko bende ng'at moro ma ng'iyo oboke go nyalo neno ni to wach mo oler kuomi ni to olere mana gi wuonu. To koro ng'ama wuonu ok wanyal geno ni wache gimoro ma bet opogore e yori. Koro seche moko getting a neutral person ber mondo mi ibeda ng'at ma koro neutral ma gik miwacho gi ok wache odi but iwache kata gi joma ni oko neni. Koro mano e gima nyalo lero e wach referee. Yud ng'at moro ma ong'eyi gi oko kochacha e yor tich, e yor tiegruok mondo bendo lere e wach ni nikech janyuol ni to nigi nendi koa chieng' manonyuolie nyaka kawuono. Koro mano e wach makanyo. Kidhi e wach mar ariyo, penjo ne mar ariyo, en ni CV gi seche moko iyudo ka ging'eny. Openjo ni to bende ng'iyo gi te. Isomo gi te. To criteria mane mitiyo go deluongo ng'ate interview. Koro nitiere advertisement moko, lendo moko miyudo ka gindiko ni on a rolling basis. Koro iyudo kata kwa lando wach moro mar jalendo kamoro. To wawacho ni CVs go ibo bedo shortlisted on a rolling basis. Mano tiende nago. Nyiso ni kaka gidonjo cha to wayiero, kaka gidonjo cha to yiero. Koro kwa yiero apar to aneno koromo. Koro mabiro kande bobira lakini kanyo to oselor. Nikech wayiero gi kaka ne gidonjo. To kaka ne gidonjo no iyudo ka nitiere checklist sama iyiero CV. Mokwongo kane wawacho ni minimum requirement mar puonjruok en kata mana diploma. Koro iyudo ka diploma no bedo criterion in terms of somo. Koro ng'ama ok nigi diploma koro iyudo ka CV no for the first selection inyalo ko mari no ket kando. Kane giwacho kata ni 2 years experience to in iyudo ka in gi 1. Koro iyudo ka marino pod ni kando. Kane giwacho ni gidwaro ng'at moro ma bende osedhi o volunteer kata kamoro to in CV ni ok nyis ni se volunteer kamoro. Koro gin gi that checklist manyiso gi on the minimum qualifications monego bed ni ng'ato bedo godo shortlisted. Then mogik or the second last en ni openjo nang'o? Openjo ni mano na rolling basis ma asewacho, then criteria bende mitiyo. Keto photocopies mag oboke gi mag somo te chakre primary. Mano luwore gi kambi to kambi. Nikech iyudo ka kata private sector seche moko kwa lando tich to ok ochuno ni nyaka nitie tije moko ok ochuno nyaka attach nwa gigo, but sama waluongi e interview wabro nyisi mondo ibi godo. To kaluwore gi gima seneno sana e yore mag private sector inyalo yudo ka seche moko wachake mana e form 4 kae kadhi mbele. But koro wanyalo ng'eyo ni ni timo primary wanyalo cheko bang'e, but seche moko iyudo ka nitie tije sirikal ma olandi ti idwa ni bed kodgi te. Koro I think ni kambi ka kambi nigi criteria mare, but gima nyalo wacho ka giwacho ni iketgi to ketgi, kok giwacho ni tinyalo mention gi, to ka giluongi e interview to dhi kodgi, beda kodgi gik moko maler moki ichuogo kamoro
mondo mi idonj kodgi e interview kata no ma idhi bed godo kodi noero. Koro somo jumbe mochiw e tich ka tich ni gin instructions michiwo samo lande to giwacho ni the criteria gik ma gidwaro. Koro som mano maber nikech mano bende e kama interview chakore. Wach ni mogik katieko kodi katieno. Ang'e ni dwa ringo e dich moko. Wach na mogik abro nuoyo wach ma daktari owacho ni tije nitie. Ang'eyo ni nitie ratil mawacho the rate of unemployment gigo, but tije nitie to challenge mantiere en yudo jomo ofit e tije go eko. To fitting kae sani oken aena ni equalify in terms of academics, but kata mana timbe yudo ng'at moro matimne online gi tich midwaro no. Seche moko tijno dwaro ng'ama wacho adier, to wan gi ji matin ma wacho adier kawuono. Seche moko tijno ero en odwaro ng'at moro ng'ama tiyo matek, to wan gi ji ma otiyo matek kawuono, kiny ok oti matek. Kiny imanye simo ok iyude. Koro tije nitiere, wabed joma nigi timbe maler mo align gi tijego, tok ni timbego obed abeda ne mar manyo tich, but timbego obed gima wan. Wabed ka an ja adiera to inena ng'at ma ja adiera throughout, ok in ja adiera ka tich to ok okoni to kin ja adiera. Koro wabed abeda jomodimbore mo fit in the society all round. Then ibro yudo ka irwaki yaw ni dhoudi kuonde moko. Mogik kabisa, bolruok chande en wach maber. Kik iket mbele gimisomo ni an gi masters. In mano important, but bolri kata kamilose kodi ni inyalo yudo ka jok moko manoni seche moko in go boke moingo, but bolri abola mondi ine kamichake mokuongo. Koro kibende idhi adhiya mbele. Koro bolruok no en gima ber e yor manyo tich kae. Erokamano ahinya Gerishen Katieno, jalony tayo jotich HR, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi e twak anga gonyi mar mondo mi idhi e tich magi mamoko. Nyakwara Mugiajwang', yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani kaduogo pod antiere kod Dr. Mary Goreti, obobedo ka wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni adwa mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. John Gilalai pin Bethlehem, Mumama ler wacho
nonyuol